Alright, sawa mang'adore to wadwa ni mondo wagoye mbaka kae. Robert, in gi wach moro? An gi wach moro. Nadwa mana wacho kama jatelo Mark Matunga owuoye mar wach mar mibadhi. Adwa mana medo niya, Kenya ka telo manitie onge gi goodwill, akia ni goodwill iluongo nang'o gi dholuo, but onge gi paro maber mar di kedo gi mibadhi. Nikech ang'o? Ang'o miwacho kamano? Nikech ang'o? Jatelo maduong' mogik, ker masani ma koro iluongo ni ker, wan to kaka jo Azimio pod ok wayie ahinya. Uyie matin. Ok wayie ahinya gi wachne no endo. Nikech koro en ma entiere kanyo. En ema mokwongo kanyo pok odonjo ka. Kimwarer, Aror, Dam. Olal, ma ochung'. Mowacho ni omera jokanyo weuru wuo mang'eny. Pesa mane olal kanyo ne en bilion 7 kende. Mano ema nolal. Mano ng'at ma koro ker sani. Kokwal pesa, onyalo lawogi, mochekgi. Jalupne miluongo ni Rigathi Gachagua. Eka nyo ogony, ka gidonjo ne jatelo ni i, to gony tiende. Nyo en gi kes ma bilion, ma nyocha nie court. O ginene. Ing'eyo, Ka nitiere George Bati, wawuondo Wa jopiny. watieki, wa Ing'e ni mano watieki. wa misdirect. Ah, ah. Ok onyal wacho gik ma ok factual. No, mago gik ma factual manitie. Aror gi Kimwarer magi ni gige campaign. Ng'ama ne osemako Ah, Peter ah. Munya. Peter Munya nigi kes e parliament mar Aror. Winji. Mano Ruto, mano gima nigi Awacho campaign. gima ne Ruto Mar owacho. ariyo wachi nini, wach Gima ne Ruto- Oda, oda, wach Rigiji. Omulo, Eh. Omulo, Wach Rigiji ne en siasa. Omulo. To Ok ne pesa siasa nang'o to ne en e noseduokne. court. Kwani court be Pesa dhiye? noseduokne. Oda, Omulo. Winji. Omulo. We, Winji. we Robert otiek kane gima wacho. To wacho te gimoro Winji. adier. Court ne In gi thuolo nitiere mar duoko. Winji. Court ne bende go siasa. Judge nochung' e kom mane manogo go siasa. Bwana cha Omulo, judge olonyo nochung' e mana kom. tiende. George? Judge nochung' e kom. Judge nochung' e Judge kom mane mane? mane go siasa. Judge ni ja ODM. Onge. Eh? Ma- Koro atieki, watieki. We Robert- Ing'eyo, we Robert e wach Watieki. corruption, e wach corruption. Wan We Robert otieki mondo iduoki. Watieki, adhi katieko kendo adwa mana go jatende mogik tatieko. Kik igo jatende. Adwa wacho niya. Wach gima dhi konyo japiny. Namba 3 Kenya ka awacho niya leadership mantiere Kenya ka mar Kenya Kwanza onge gi goodwill mar fight corruption. Omiyo kak dipo ni corruption ema miyo ngima dhi malo to wagol chunywa kanyo, corruption pod biro bedo nikech jotelo manitie sani ose go mbaka gi koluwore gi weche mag mibadhi. Okay. Mar adek en jatelo Musalia Mudavadi. Ka diere mane en jatelo maduong' mar finance ema nwabedo gi scandal maduong' mogik Kenya ka miluongo ni Goldenberg scandal mane pesa olal pod luwe nyaka kawuono. Omiyo namba 1, namba 2, namba 3 e telo ma Kenya onge gi chuny kata teko kata nguvu kata gima iluongo ni moral authority mar fight wach mar George corruption. Bati, Alright. En wach marach ka wa